Janeno ma Lolwe Tv, ageno ni ariyo maber kumora mora ma intiere, an bende ariyo maber. Ma en Ngeso makende, Ngeso machielo, kaka pile chenro mar Ngima Mwandu, chieng ma kawuono wago mpaka kotenore koda tuo niendi mar prostate cancer, kata kansa no endo mamako jogo machuo. Luongani Ruth Ochungo, harwakini machiegni, wapuonjra koganda kaka joka ng'ato mondo mi waber ngimawa. Wan e studio kaendi koda jalony madhi miye thuolo mondo mi owach nyinge gi kama otiye, kaeto bang'e no endo wachaka twak. Machiegni e studio, daktari. Erokamano ahinya. Yes. Nyingi nyaga wuol kuom thuolo mimiya mondo wago mbaka matin e weche mag tuo mar kansa mar prostate. Nyinga iluonga ne Daktari Clifford Ong'ow Huduma Bay County, to gi thuolo ni an e chuny boma mar Kisumu, kama tich oketa makonyore e weche mag ngima. Erokamano. Thuolo wach mwagoyo mpaka kawuono en tuo niendi mar prostate cancer. Kuong ilerne janeno ni to prostate cancer ni en kansa machalo nade, to en ang'o? Ne joneno manenowa e wang' jowi gi seche kendo winjo, agombo mondo akete itu maler. Ting' duondi matin. Ne tuo ma wagoyo mbaka mar prostate cancer en tuo ma ji ong'eyo kendo ji osewinje, to ji mang'eny ok ong'e ni en ang'o, to biro nang'o, to ang'o makele. Tuo mar prostate cancer en tuo mamako joma chuo korgi mar nyuol kata korka tekregi mar nyodo. Tuo mar prostate cancer okuodo korka teko dichuo mar nyodo. En e kind dag lach to gi fuon machielo miluongo ni urethra. Dewa wach ni omako duong' joma chuo. Duong' joma chuo no te oketho korka nyuol mar ng'ama dichuo. Kosebedo mokuot, gina growth kaka growth machielo to mako korka tekruok mar ng'ama dichuo, korka tekre mar nyodo. Kanye ma prostate cancer bedoe korka joma chuo. Yes. To mondo mi ing'e ni koro in gi prostate cancer kata kansa mar joma chuo niendi, ang'o gini monego bed ni ng'ama dichuo winje dende kata kaka dende chalo? Erokamano nyaga wuol. Agombo nyiso joneno ni nitiere ranyisi mang'eny manyalo nyiso ni ng'ato nigi tuo mar prostate cancer ka ng'ama dichuo. Achiel, ibiro yudo ka di mang'eny sami olo pi oko matin, tiwinjo lit moro e duong'ni. Mano ranyisi namba achiel. Sasa winjo lit no ting'e ni prostate cancer seche mang'o osemaki kata osechakore. Namba ariyo, wan gi lit moro bende miwinjo seche ma ng'ama dichuo dwa riwore gi ng'ama dhako. Mano bende ranyisi namba ariyo manyiso ni prostate cancer osemako ng'ama dichuo. Wach machielo madwaro ni jowa mondo winji, iyudo ka di mang'eny iolo pi sa ka sa. Winjo, ng'ato musiko ni olo pi, atero ga nyiso ji ni ng'ama ngima ne ber onego olo pi kadhi nindo, kendo olo pi kotimang'o kochiew. Tiende ni samochiew to yudo ka dag lach blado timang'o opong' to dhi ogolo, to samodwa chako mondo medo dhi ogolo. Tiyudo ka di mang'eny nitie yak moko ma en onyalo dhi layo di 20 otieno achiel. Tiende ni onindo to lach ewe, to chiew dhi timang'o odhi layo. Koro yudo ka kodhi olayo to duogo nindo bang' dakika moko kendo gicha wang'e ochako timang'o. Tiende ni lach ok yud thuolo maber mar wuok te dichiel sama winjo ka lach ewe. Machielo, wan gi kuot moro minyalo yudo e duong' ng'ama dichuo. Sana korka nyalonge, iyudo ka kuot moro nyalo maki, kata chieng' rem moro miwinjo kwa mbali to lal, iwinje ga to timang'o olal. Seche moko bende ibiro yudo ka idhi layo tineno ka lachni wuok gi ang'owa gi ng'ieng'e moko mag remo ni e iye. Mago bende ranyisi manyiso ni prostate timang'o osedonjo. Omiyo janeno maneno gi sechegi, kineno ranyisigo to ber mondo ringi mondo imany jalony mondo ng'e ka prostate semaki. Yes.
Awinji kocho kanyo ni ranyisi mokwongo en ni ng'ama dichuo biro winjo lit sama olo pi kata kodwa riwore ng'ama miyo. Debed ni samoro amora miwinjo lit kiolo pi. Nyaka bed mani tuo mar prostate cancer ni ma in go koso nitie tuoche mamoko be mabe nyalo yude. Nikech wang'eni tuoche mag abuba bende nitie. Yeah. Agombo kendo nyiso joneno ni nitiere lit moro ma koro osedhi alanda. Ing'e ni tuo mar prostate kodonjo to kodonjo dichiel. Odonjo mos. Inyalo winjo lit no sani modogo lal ma wi ni gimoro no lit moro ni wi. To nitiere lit moro mo persist. Tiende omedore ameda pile ka pile. Mano kuro dwaro ni mondo ne ang'o laktar. Nikech nitiere tuoche moko. For example, nitiere acid moko e dag lach mamiyo lach wuok maber. To di mang'eny ka nitiere imbalance moro kuomgi to samoro inyalo winjo le ok onyiso ni in gi prostate. Owinjore. Bende lit moro nitie ma ng'ato nyalo winjo nikech lach no ochako ewe ka en oyugis. To kane nyako gik busia. To kano lach nyako chop kanye busia. To lach macha call of nature. Sasa mubiro nego bede timo nani? Igole. Koro bedo gi lach aming'a no be nyalo kelo rem moro ma ok nyisi ni prostate to mang'owa umaki mago nitie. Samoro bende nyalo bedo gi hinyruok moro mamiyi rem korka duong'ni ok onyiso ni in gang'owa prostate. Kwa mfano, ibedo gi dhako achiel nitiere infections moko mwaluongo ni sexual infections. Tuoche mag abuba. Ihinyori. Kamoro inidwa nindo gi nyako, iriwori gi dhako kuom muda malach mokalo tekri. Nyalo kelo ni ang'owa rem. Samoro bende yedhe mantie mwatiyogo manegi chemical moko manyalo dong' e dendi miwinj ka in gi rem kata mane duong'ni. Owinjore? Ok onyiso ni in gang'owa prostate cancer. Samoro bende ler mar ng'at partner miromogo mubedo ga achiel nyalo miye timo ang'owa iwinj rem. Ok onyiso ni in gi prostate cancer. Emomiyo sama iwinjo rem no to ber mondo jalonye mocheki mondo kori ni prostate timo ang'owa. Nikech dhana ma ok laktar ma ok jalony ok nyalo ng'eyo ni ma to koro rem mar ang'owa prostate. Omiyo ng'ata ma winjo rem nitie mabiro e yore mang'eny. Inyisowa ni joma mine onego rit ler sana mwalo kucho korgi manyuol. Samoro en moro ma ok orito ler no to wang' kidhi riwori kode to samoro gimoro ng'adi kucho. Kwa mfano yier mati kanyogo nyalo ng'ado ng'ato. Mano nyalo kelo ni rem. Sasa miolo pi nikech ka pi cha ochopo kacha to lunge yudo kidonda moro. Mano ok onyiso ni in gi prostate cancer. Omiyo jalonye manyalo dhibitisha ni nyalo hakikisha ni to kura ng'owa prostate. In kaka dhano ok inyal ng'eyo. To ber mondo kiwinje ka en gima nuore madi mang'eny biro. Koro neno laktar kata jalony to nyisi ni kansa mar prostate. Manyiso ni ka in gi rem e dendi. To kiki wacha ni samoro namna gi tuoni. Ichak puoth kachiel idhi osiptal mondo mi ong'e ni ang'o matimo. Bende nyaga wuon. Agombo nyiso joneno. Luoro moro osedonjo ne jowa. Owinjo rem wigni to leng'a. To nikech osewinjoga ni gino biro lala kendo. Ni rem mabiro kamage nyalo bedo kansa. Koro luoro ni to ka wang'o yuda go to. Mane momiyo wa encourage onagewa kata maneno wasani ni kiwinjo gigo kiki icha kata kiki luoro maki dhi mondo cheki nikech koyude tinyalo konyi. Erokamano. Awinjo kocho kaja chien kacha maber ni ng'ato nego bed ni olo pi gokinyi kochiew to gotieno kodhi nindo. Yes. Jal manyani daktari adek kapok olo pi en to koro en gi tabu ma. Erokamano ahinya nyaga wuon. We anyis joneno. Ng'ama ok ol pi nitiere gimoro marach e dag lach kata mana system mare mar olo pi. Nyalo bedo ni dinruok moro nitie. Nyalo bedo ni acid moko manitie ka dag lach miluongo ni bladder cha magolo lach ni moro nok kata moro ng'eny mamulo lach wuok maber. Bende ng'ama nigi prostate ma prostate semako ok ol pi malong'o nikech ang'o kuot mar prostate cha nikech akoni ni e dier bladder gi fuon machielo mumuno urethra odeyo bladder. Koro bladder ok tije malong'o. Koro di mang'eny onyalo kelo break, onyalo kelo dinruok.
makoro gino dag lach koro lach ok timang'o ng'ama ok ol pi tiende ni en ok ochiem kata gige pi gi ok otimang'o to ng'at mamodho pi ng'at mamadho chai ng'at mamadho nyuka gigi te nigi pi nyaka wang' ogol ang'owa uchafu oko. Bende ng'at ma ok ol pi wach machielo manyalo biro e pachi ni samoro nyiroke ga ok timang'o ok ti maber nikech nyarogno ema biro oro chafu e dag lach mondo timang'o owuogi kaka oko matin. Nyarogno ema biro oro chafu dag oko maduong' mondo owuogi idhi e cho. Koro samoro be ka nyarogno no be tich ne ong'ikore to kamoro ok inyal olo ang'owa ok inyal olo pi. But ng'at ma bende olo pi sa ka sa wach moro nitie kanyo. Nyalo bedo ni prostate osemake, nyalo bedo ni tuo sukari osemake, mago symptoms. Mago ranyisi ni tuoche go nitie. Koro ng'ama olo pi malong'o ni chieng' ka dhano dende tiyo. Wawach ne gi nyaga wuon joneno wa. Dhano matiyo godiochieng' dende iluongo ni inactive. Tiende ni organs gi tiyo sama odiochieng' uneno. The body is active. Sama del tiyo no, onyalo olo pi mang'eny. Lakini otieno sama dhano nindo, del odhi yweyo, organs bende otimo ang'o, fuon odhi ang'o, odhi yweyo. Omiyo ok dang' ng'ato wach ni en ni omadho nyuka. Madho nyuka go. Madho chai gotieno. Madho chai bang' chiemo. Bang' chiemo. Chai no ji madhe mang'eny. Koro dwadhi mara no kware ni dibich. Koro tiende ni sama the body is at rest, tiende del yweyo kinindo, organs bende otimo ang'owa? Yweyo. Koro tiende ni kichiew tiyudo ka dag lach bende otimo ang'o? Opong'. Koro iolo ang'owa? Iolo pi. Mane momiyo ng'at ma ngimane ber. Oolo pi kodwa dhi nindo, to kochiew to yudo ka blada bende otimo ang'o? Opong' mawang'e awang'a. Ineno kore kodhi mana kanyo? Odhi gole. Erokamano. Aneno ka sa ma wawang'wa kata kapok wakawo yweyo mokwongo ni endi. Neno mondo mi ilero janeno ma Lolwe TV ni to tuo mar prostate cancer ni debed ni en mano kende koso nitiere moko minyalo tude godo. Erokamano ahinya. Agombo nyiso joneno kansa ng'eny to gipogore e nyingegi. To gima kelo pogruok no kama gimako. Sama wuoyeni prostate nitie tieng' diriyo. Nitie miluongo ni chronic prostate. Kendo chronic prostate en ranyisigi biro to lal. Inene awacho ni seche moko nyalo neno ranyisigi to dogo lal. Itiyo kada dwe pok itime nade? Ok onyiso no onge. Onindo anedo but odongo mos. Chieng' moro chako wuok. Ine ka remo moro be ilayo kanyo. Iwinjo maber? Ine iwinjre moro kabisa dogo lal. Ranyisigi biro to timang'o? Lal. Mano type mokwongo mar prostate cancer. Type mar ariyo iluongo ni acute prostate gi dho kisungu. Acute ni eto koro symptoms ok timang'o? Ok ine. Ionge gi ranyisi moro. Onge ranyisi. En ka wang'e dhi osiptal ka koro osegik e stage man malo. Onuri. Koro kifwenyo ni wuoyni dichuo ni nigi prostate cancer stage mar adi? 4 kata 3. Tiende ni en obuta chiemo donga to gi iye to ok otim nade? Ok omi ranyisi. Be ok omi signal moro mondo ringi dhi kanye? Idhi ne jalony. Eno iluongo ni acute. Koro gin mana ariyo korka prostate cancer. To cancer to ng'eny, ing'eyo nitie mag thuno, nitie mag duol, nitie mag pien del, nitie mar remo, ging'eny. Erokamano. Gikanyo no janeno ma Lolwe TV, we wakawo yweyo kodwo kama endi to wadhi ng'iyo ni to ang'o makelo tuo ni endi mar prostate cancer? Tuo ni endi mamako jogo machuo. Med bana kete kanyo, luonga ni Ruth Ochungo. Arwakini machiegni kendo janeno ma Lolwe TV ma en chenro mar Ngima Mwandu kawuono wago mbaka kotenore koda tuo ni endi mar prostate cancer mamako jogo machuo. Wan ka endi kod laktar Clifford Ong'ow maleronu mathoth kotenore koda tuo ni endi. Wago mbaka ka endi kendo sani endi to pod wang'iyo ni to ang'o makelo tuo ni endi? Wasewuoyo maber ka chien ka tande kotenore koda ranyisi mage. Daktari, ang'o makelo tuo mar kansa mamako duong' joma chuo? Erokamano nyaga wuol. Agombo ne joneno wa ong'e maler kawuono gigo manyalo kelo tuo mar prostate cancer mamako joma chuo ni. Achiel, chamo chiemb mo mang'eny. Tiende chamo mo mang'eny.
nyaga wol iyudo ka di mang'eny koseyudi gi tuo ne to modhi mang'eny mitedo go gi koro timi nade golie nikech ang'o no nitie mo moro achiel ka magi weigo maber gi ngima dhano sama koro in gi tuo mar ang'owa kansa e ot obed prostate obed mane koro gimomiyo gigolie mo tedo nigi kwiri moro miluongo ni cholesterol gi dho kisungu to kine ka mine ma wadak go kata mondwa giluongo ni salad en salad ma kata obed mane en salad koro kwiri manitie kuom marach miluongo ni cholesterol ni kosedonjo e dendwa to ketho gimiluongo ni prostate ma ng'ama dichuo ochako kuot emomiyo koyudi gi tuo mar kansa mora mora kata prostate tibi nyisi ni koro wadwa ni chamo olive ang'owa olive oil nikech ang'o olive oil en natural oonge kwiri mar ang'o mar cholesterol tiene ng'ama nigi tuo mar kansa nyalo timo nade nyalo chame mano wach namba 1 makelo kansa mar prostate. Wach namba 2 karateke mag dendi odok piny immune disorder gi dho kisungu nitie rateke mag del magore gi tuoche owinjore to di mang'eny yudo ka gidok piny sama koro in gi disorder tiende ni ok gidonjre sano prostate cancer nyalo maki kech koro gima gore gi tuo bete koro onge. Wach namba 3 ligepe mag del iluongo ni nerves ka kethruok moro amora bede nerves to communication kata tudruok mar dend dhano koro ok bed maber nyaka prostate koro kansa nyalo timi nade nyalo maki mano wach namba 3. Wach machielo chamo chiemo motimo acid mang'eny kuom ranyisi chamo chumbi ma ok otedo go mimede wi mesa ni nigi kwiri moro marach miluongo ni trona acid bende ng'eny kuome mano ranyisi kuom chiemo manigi acid mang'eny. Machielo chiemo manigi acid mang'eny machielo en ring'o. Donge iyudo ka ng'ato oseyud gi kansa tikone ni in koro weri nikech acid man kuome cha biro miyo gino dongo mapiyo to ndalo ni bede kalo mapiyo. Koro gima chalo ring'o nigi acid mang'eny emomiyo kata mane regruok mare kawo seche mang'eny seche 70 gadi 72 hours seche 72 ndalo di adek e dhano emomiyo chik mar nutrition dwani koro ichamri di chiel mondo ichiw thuolo del oti kode eka acid mare cha be koro timang'o oregore wawinjore. Machielo chiemo kaka soda ber to kaka itiyo kode jowo timang'o okia soda imadho kisechiemo yieng ok imadh ka iye timang'o ni nono wawinjore kechembe ne gi chemical moro kuome kanyo manyalo kelo prostate cancer. Koro nego benwa luwe mana to kidwa chamo idwa madho soda chiemi yieng to kiseyieng to ikawo soda tim nade imadhi to kendo mana matin kech machielo soda bende nigi sukari mang'eny nyaga wol chupa matin cha nigi kijiko mar sukari 10 gadi mano kijiko mar teaspoon miketo godo sukari e chai cha 12 koro kimadho madiaba omiyo yoneno onego ng'e maler ni magi chiemo moko motimo kwiri manyalo miyo prostate timang'owa mak ng'ato. Wach machielo nitiere hormones mariembo dend ng'ama dichuo kata dhano moro amora obed miyo obed dichuo samoro hormones gi ok odonjore gibedo gi gima kisungu luongo ni imbalance. Hormonal imbalance nyalo kelo ang'owa kansa mar prostate. Gik makelo kansa mag prostate ng'eny adwa tieko gi moro nikech ging'eny. Nitiere gimiluongo ni radiation kwiri moro mawuok e machines wawinjore machine kaka simu mano machine kaka piko mano machine kaka gari from engine mar gari mano machine. Nitiere kwiri mawuok kuom ang'owa mashinde gi madonje dendwa iluongo ni radiation gi dho kisungu. Radiation kosedonjo kelo enlargement e prostate to prostate cancer timang'o donjo. Omiyo ne joneno manena gi sani ang'eyo ni magi gik ma watiyogo
to nyaka ibed gi kias e tiyo mari gang'owa gi mashinde mawachogi. Ere ka ng'ato biro tiyo kias gi simu mamalo. Adwa wache kendo nyaka wuol joneno nyaka winji ma. Wuoria ni joma nokelonwa simu oket simu ang'owa e itgi ka giloso. To wan watimo ang'o? Okay. Nyaka wuol kawuono Airtel okelo gibiluongo ni storo. Ng'ato kawo simu to goyo to wuoyo gi jodala gi te oluongo ng'ani wuoyo simu. Sama wawuoyo ere waya mane diere ka ma connecta gi nyaka wuol mondo wo nitie waya moro diere ka en radiation. Sani anyalo gocho ni ng'at mar Amerika to watudore radiation emo kelo wachno mondo wawinjre. Koro wabed gi kias tiende niya nitiere yak moko ma en kodhi nindo gotieno simbe ni on to kete bwo pilo timo ang'o? Donge radiation donjo to mo donjo odiechieng' kitiyo kode. Nyiri matindo gi chuo iyudo ka otieno sa 7 pod gi chat gine ang'o? E internet. Radiation nitie koso onge? Wach machielo microphones watiyogo kidhi liel kidhi function iyudo ka microphone iwuoyogo mondo wachno papni machopi iri moko iluongo ni wireless. Radiation nitie in between koso onge? Radio ng'ato kawo radio kete bwo e bathe otanda owinjo koso kowinji to nindo bo nindo tiene del odwano yue mondo kinyo chiew gi teko manyien. Radiation donjo koso ok donjo? Radio Ramogi ni Nairobi, radio nam Lolwe ni e dhowath madonga dhowath gini Mtomboya nitie Kisumu to ja Nairobi time nade? Winje ka onge radiation in between do winjre. Omiyo gigi watiyogo to nyaka wabed gi kias tiende wa control gi wabed gi control mondo kata ka radiation mane simu donjo to donjo mathin ma ok nyal kelo ng'owa tuo machalo mar kansa. Wang'at dogi ka. Kamano. Wang'e maber ni iwuoye wach mar ringo makwar michamo ma samoro nyalo keto ngimawa kama rach. To ng'ato nyalo penjore gi laksechegi ni nitiere dhot moro ei Kenya ka machamo ringo kabisa. Mondo mi yudi gi osiptal ok en gima yot nigi tuo. Ang'o matimore? Kamano nyaka wuon. Ang'e ni wuoyo kuom dhod Masai machamo ringo nyaka manumu. Kendo penjo no ber ahinya ng'e ni janeno moro penjo to Masai machamo ringo Masai kochwo kata na le to dhi opudha sere to kanye wachwedho to dhodho remo to ringo be ong'ado timo nani manumu to kwane ka gibedo matuo. Gima gombo nyiso joneno marwa Masai gikesungu luonge ni herbalist. Masai chamo ringo kamano to toke tineno kuwuothe tie bungu to chudo goko moko to timo nade onyamo mondo digestion mar ringo obed mapi mondo luok nyaka kwiri mar ringo nyalo weyo ang'owa acid ma wuecha. Koro di mang'eny be gichamo ringo to dhero tuo tuo be ok time nade apenje nyaka wuon in gi an mwakia yath ma Masai chamo to kosechamo ringe ko achamo ringo kako chamo no watho koso watho mane momiyo gin ok ibiro mo kodgi osiptal nikech ging'e yedhe mag bungu ma kosekawo tok ringe no to kata ringo nego ji to ringo ok time nade bende ok obed mang'o matuo. In kata onge madh remo manumu pile tan ga dieri ni Joma itumi itiri mar osiptal kata ng'icham ringo manumu tituo idhi lasi to kendo tuoche nyalo bedo mang'eny kuom nikech ang'o gimitimo tok ringi no onge ichame tiling kode. Koro wang'e ne thieth mar tuo ni endi adwa ni prostate ichano ka sabe sama aba ng'eyo sana ka saa orumo. Agombo mondo anyis joneno ni kansa mar prostate kata kansa mamoko thiedhore nikech ang'o agombo mondo joneno ng'e ni onge ng'ata mangima wang' pinyni ma ok onyuol gi cells mag kansa e dende chuth. Nyaka wuol kaka bedone nonyuola gi cells go ni e denda to gininda gin state moro ma kisungu luongo ni dormant. Orito mana gimoro manyalo chire mondo chak timo ochak dongo. Owinjore? Omiyo ka joka dhano kata joka nyanam oseng'eyo ni gigi nie dendwa en thuolo marwa makende mondo wakaw mondo warit ang'owa ngimawa. Gik mawacho ka manyalo kelego koro wabede gi kias. Owinjore? Mondo kias no kisebedo to gima dhi miyo cancer cells manenda dendi no chak dongo koro onge. Kansa ithiedho stages 3 mokwongo to mana kifwenye chon.
Mana kaka wacho ni chien kacha. Ni jo osebedo gi luoro ma ng'ato owinja ka thunde rame konya chiel. Kendo ilni ogwanya rame samoro to belal rame to lal. To nikech owinjo ga ni breast cancer bende chakore kamano, ok odwa dhi osiptal mondo jolonyo time nade ocheke mondo nyise. Ting'e ni sano pod samoro en stage maradi mokwongo ma pod inyalo konye. Koro linga ma wang' gini ka koro thuno osechako thia ogolo uchafu moko chwer. Remo moko koro timo ang'o? Tutu moko chwer. Koro ing'e ni en chronic stage. En stage mamalo modeko. Ma koro onge ang'owa ok nyalo time nade. Ok nyalo. Iro ka thuno dhi barore. Kata mana cervix iyudo ka olo pi to winjo kwanyruok gi rem moro kwa bali to legale ni yawa ka dhi osiptal to jogi dhi nyisa na dhi atim ang'owa screening mar ang'o kansa koyudago tadhi timo nang'o ber mondo idhi mondo yudigo mondo konyi chon. To gima gombo ni jokanyana maneno wa ong'e ni kansa nyalo thiedhore to thiedhore mana kofwenye chon. Nikech achiel wayudo ka kwa summarize in general gima kele mostly en lifestyle maro kaka wada e gik mwawacho ngima mwadago to kaka ngima mwadago makele to se yudi kod samoro en stage mokwongo kata mar ariyo to nyalo konyore doge ngima machon temi wete yiero manyien to komi yath doge chango. Wachna mogik ne jo neno en ni ngima wa nie lwetwa kendo adieri manduk en ni wane manyako timo nyaka warit ngimawa. Ok daktari ma bende tho, ok daktari manie osiptal. Wanyalo rito ngimawa kwa ng'eyo kaka wadak kendo wayiero dak mang'o maber. Omiyo joneno madigombo mondo watudre kata tok kasewuok e wang' jowi ka. Namba na inyalo kawo, inyalo gochona, inyalo lima e ofis kamantie mondo wawuo mang'eny wapuonjre thuolo ok de yudre mondo wawach weche moluoro kansa te. Omiya walela lita matin. Namba na ka in gi kalam inyalo ndiko 022 5 7 6 0 0722576062. Namba na machielo 0751 932 913 0751 932 913. Erokamano nyaka wuon. Gikanyono janeno Lolwe TV joluo nogo ngero ni chako chon ber maloyo dhi kajuoga. Omiyo aba jiwi ni kadiponi nigi rem moro dendi kata ng'ikni moro dendi chak chon mondo mi dhi osiptal mondo mi okonyi e seche mowinjore. Luongore Ruth Chungo ane makelo chero niendi mar Ngima Mwandu mabiro ni Ngeso ka Ngeso saa 10 ma midhiambo. Oriti masani watudre Ngeso manyien.